Nenya kwa Ramogi Ajong wadhi mbele koda chendo mar mbaka oromo okinyi makawuono gi thuluni adonwa dhi achiel kachiel nyake kaunti ma Migori watudre ko jafambo marwa ma Migori oyawre jo Juma ka intiere kaunti ma Migori okinyi makawuoni chio nade tinyalo nyiswa ni tudori kodwa ka intiere kanye kaunti ma Migori kama bende nitiere chenro mago mag konyo e kedo kod midhiero ma kinde mathoth kata kinde moko yudo jogo makunyo mula e kaunti ma Migori kono. Juma. Erokamano Joyce, kaunti ma Migori wachio makare kabende okinyi makawuono gi mwangi ahinya en kaka inyalo kony jogo mantie seto mar kunyo mula e kaunti ma Migori. Sasa bende ondiko oganda mathoth mabende oganda mathoth dunia ka wuok e wechego mag kunyo mula e kaunti ma Migori. Kata mano kwaneno bende midhieche mathoth osebedi kuondego mag kunyo mula. Kochakore tarik 1 mar dweni nyaka sama wuoyeni ji maromo 4 osewito ngimagi e kuondego mag kunyo gold. Mae osekelo penjo mathoth ni to ang'o minyalo tim mar geng'o thoge kuondego mag kunyo mula. Nikech en kama oganda nyaka dhi e kinde ka kinde nikech mano kama gidhi nweng'o. Tang'o mwanyalo timo mar geng'o magi mondo koro oganda otim wechego mag kunyo mula e yono bende koro okawo ngimagi. Okinyi makawuono nitie kod moko kuom jolony to ahinya apoya mawuok e kaunti ma Migori mwadwa ng'eyo ni to ang'o ma inyalo tim sama ng'ato oyudo masira kachacha, ang'o minyalo tim mapiyo mar resogi, to weche ma otende kod magi ere kaka inyalo keto okenge makare mabende koro biro ne magi koro watieko wachgi e kinde duto mondo koro joma kunyo mula obed kod yot kaachiel kod kik wit ngimagi. Adwa ni kachako kodi luo toka koni matin, adwa ni kachako kodi king'iyo kachacha. Alero mana matini ji 4 osewito ngimagi chakre tarik 1 nyaka kawuono e kuonde kunyo mula. Kaka apisa mochung' wechego mag kedo kod midhieche mag apoya, lipot mari yango ni ji maromo nade ma wito ngimagi kuonde kunyo mula e odiechieng' kata e kinde mar higa achiel mokalo? Erokamano ne Ramogi TV. An iluonga ni Alfred Apindi. Atiyo ne migawo mar midhiero e Department mar Environment, Migori County. Ji mosewito ngimagi kochako higa mokalo nyaka sani gin ji 4 mosewito ngimagi e yor kunyo mula. To wan kaka county government wasetimo matek mondo watim puonj makende kuonde mag kunyo mula. Wasetimo matek mondo wanyis joma kunyo mula yore manyasani minyalo kuny godo mula, kendo wasetimo mang'eny in terms of even demonstration and even response as a county mondo wa ensure ni jowate makunyo mula otime e yo mowinjore kendo gitime e seche mowinjore. Kaka for example ndalo ma koth ng'eny watemo mondo wa discourage jogewa mondo kik gidhi e bugni mikunyo mula nikech yore mag masirni bedo ga mang'eny ndalo mag koth. Weche mag puonjo jomula osebedo higni mathoth. Apani higni madhi 8 en mana ni wapuonjo jogi. Be mae ema nyalo miyo wa yo makare mar tieko koso nitie gima onego watim mondo wageng' thoge kuonde kunyo mula? Well, e thoge te mwase record as a government e kuonde mag kunyo mula en ga nikech sienyruok mag kuonde mag kunyo mula. To gigi sienyore ga nang'o? Sienyruok mag kuonde mag kunyo mula timore nikech technology moti godo e kuonde mag kunyo mula gin technology machon. Maka wanyalo kawo technology makawuono ma instead of tiyo gi yien ma weak to wakawo pillars moger maber gi chumbe to gi concrete, simiti gi kuoyo to gi kokoto motegno maber mobedo approved gi engineers. To aparo ni thoge mang'eny wanyalo geng'o a great deal as a government. Winjo kiwacho maber ni onego wati gi pillars. Ang'o momiyo ma pok watiyogo kuonde mag ng'iso ni bechgi tek koso ang'o mok wanyalo tiyo gi pillars gi mondo wageng' thoge ka iwacho ni ma yo minyalo tiyogo thogegi? Pok jowa mang'eny o embrace tiyo gi pillars. To nikech samoro gineno ni e yor tiyo gi pillars kawo pesa mang'eny kendo kawo thuolo malach mondo iger sigingi motegno maber manyalo geng'o kuonde mag kunyo mulago. Koro jowa mang'eny samoro sneak to time e yo mok owinjore, makata mana samoro onge engineer mopuodhi gi sirikal modhi mo approve negi kuonde mag kunyo mulago kaka gigera gwe marichogo ni owinjo bed ni gitime activities mag kunyo mula. Sama midhiero ma watime kuonde mag kunyo mula seneno ka samoro kawo kinde mathoth kapok ores ji
ido ka jokuny mula wegi mane kanyo ok ang'eyo ne un gi chendo mane nikech samoro mondo ng'ato wuoge e headquarter kadhi nyaka Nyatike bedo matek. Un gi chendo mane ne kambi timbe to res ji mapiyo piyo? Resruok mar joma onwang'o masira lingana kata depend on seche ma ng'amo neno masira no ogo simbe the county government or the responsible bodies. Samoro ji mang'eny koneno masira kotimore to instead of goyo simu through our emergency number to gi oro message samoro e social media, samoro gikete Facebook instead of reaching out to the government agencies mondo kony mapiyo piyo. Koro gima wanyalo encourage ji mang'eny ni samoro ma masira timore within Migori County government, kindly let us try as much as possible to reach out to the government agencies in time so that we reach in time. Kawe wan gi kisa ng'wen masebedo go dwe ni kende e higa ni, ang'o mwaketo kaka migawo mochweche go mag keto midhiero mag apoya mar tieko kata geng'o dhogegi ma bende wageno mondo koro ne wane kinde machiegni? Wasetemo matek mondo waket demonstration sites to kendo wasetemo puonj mang'eny mondo joma mang'eny owe timbe machon mag timo biashara mar kunyo mar mula. Demonstration sites gi dhi miyo wa adopt current techniques. To current techniques gi miyo wa reduce kata mana impact mag chemicals mitiyo godo kuonde mag kunyo mula go. To kata kiwe mago kuonde mag gero kuonde mikunye mula ka kwa gero gi nyasani e yo manyasani ta neno ni in a great extent wadhi reduce thoge mag kuonde mag kunyo mula. Kamano wakao pach jalony mana machuok mana matin kabisa kaka in gi lony wechego mag midhieche kuonde mag kunyo mula. Kichako gi nyingi, ang'o monego watim kaka in owuon mar tieko midhieche kata mag thoge kuondego mag kunyo mula? Erokamano, nyinga Justus Olima, an ofisa mar environment matiyo kaunti ma Migori. Kachako kunyo mula county government ni mana gi role mar capacity building kachako gi kanyo. Mang'eny mar issuing license gi weche mamoko otelnegi kod national government ministry mar mining. Lakini kakoro wanyalo advise mana kaka county wanyalo advise ni jowa ma kunyo mula koro nengo bed ni kaw licenses mokwongo. Gi kaw licenses gi dhi konyo gi e yore mag timo mula gi yo makare. Mar ariyo ni ka in gi license inyalo kata dhi e bengi iwuoyo godo to mi mula moro matin to idhi konyori godo e yore mag timo kunyo e yo masani kamano. Koro wayudo ni kuonde mag kunyo mula nigi underlying rocks mopogore opogore. Nitiere areas midhi kaka areas mag Rongo, ibro yudo ka the rocks ma piny bet mayom yom opogore gi areas midhi machalo kaka Nyatike. Koro kido area mar Rongo ibro yudo ni kuonde mag kunyo mula gi seche ma koth chwe to goruok piny mar bugo bedo mang'eny kabisa. To advice marwa en ni bugni machalo kamano onego bed ni itimone reinforcement motegno gi chumbe to gi koto motegno ma miyo koro bugni gi kata ka koro koth chwe mang'eny to ok nyal lwar. Samoro jowa ma nyalo tamo timo nikech gikoso pesa manyalo timo magi endi. Omiyo mae mamiyo pod adok chien kacha ni kwa timo licensing ne joge wagi to sikikoso pesa to inyalo dhi e financial institution machielo to konyi gi mula moro matin midhi loso go bugi chayo makare makata ka koro jitie to weche mag tho kata yudo ajali koro bedo matin. Erokamano, sawa, wadhi marach, wadhi tieko twak baadaye. Erokamano ahinya. Kinyalo winjo mago kuom jolony pod wabiro medo dhi nyime kod twak kodgi to ahinya mar ng'iyo ni to okenge mage mwanyalo keto mar geng'o thoge kuondego mag kunyo mula. Kabende sani koro adwa duoki nyaka e studio mondo koro wamiu thuolo madhi nyime kod chenro mamoko. Erokamano ahinya George Juma kowuok e kaunti ma Migori. Wawinjo kanyo e yo makare kaka inyalo konye geng'o midhiero ma jogo ma kunyo mula e kaunti ma Migori. Kinde mathoth
jukogi e kinde ma gintiere tijgi. Med mana luonwa sigana makamano, wang'eyo ni matut wabobedo ka waneno e weche manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Nyakora Mugia Jwangi thuolo ne adwa ni wadhi e yweyo moro ma adundo kendo. Ka waduogo bende abobedo ka somo moko kuom ote ma ochwalonwa kokalo e yore waduto te mag tudruok. Kik idhi mabor.